Onyimore nyakwara Mugajwang'. En odhiambo machielo mwakeloni kaendi chenro mar wan wanon. Kaka pile makelonu chenro niendi en an James Abala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu owar Gachieng'. Kawuono gima wadwa wuoyo nue odhiambo ma kawuono wadwa wuoyo kuom dhok. Dhok. Dhok kisungu luongo ni language. Mano e gima wadwa ni wawuoye odhiambo masani. To nitiere weche ma ang' wanang'isu kaka luwore kod dhok kata yore mopogore opogore to wadhi teno gi weche mag tho. Kapok wiya owil, e studio kaendi nyakwar Mgajwang' wan kod wendo ma bende anyalo gombo mondo mi ofulreni kata oyangrenu. Eh, an nyinga en Obonyo Digolo, professor. Wuod Alego Ulafu. Koro an ka nikech Alego en kama e chuny culture mar joluo. Mano e kama luo kitgi gi timbegi otime newa. Kuodego e nyatiti ma Nyaka sani. Bas mana kaka uwinjo maendi iluongo ni Ngire Obonyo Digolo kata Professor Obonyo Digolo mar mbalariany ma Nairobi e bad migawo mochung' ne weche mag somo kata dhok kisungu luongo ni education kod weche mag dhok ma dhok kisungu luongo ni linguistics. En modwa wuoyo kode. Ok owendo ahinya nikech en ng'ama samoro apani iseromo godo kokalo kuom bugege mosendiko mopogore opogore mawuoyo e weche mag somo kendo wuoyo e weche mag dhok mopogore opogore. Iseng'eyo kata bugege mosendiko maluwore kod ngeche mag dholuo mana achiel kuom bugege mosendiko nyakwar Ramogi Ajwang'. En ema wadwa ni wago kode mbaka odhiambo masani. To gima wadwa wuoye kawuono nikech e juma mokalo nyocha ne wawuoyo e wach gik mane wanyalo puonjore kaluwore kod wach ywak kata nindo mar ogai marwa Raila Amolo Odinga kod ka yo mane oywage godo. Koro mano miyo kawuono wabire e kidieny machielo mwadwa ng'iyo godo yo mopogore opogore ma joluo ne luongo godo tho. Yo mopogore opogore ma jaduong' ne yo, kata oganda luo ne luongo godo tho. O professor wan gi tho ma ng'ato inyalo winj kiwacho ni ng'ane ong'ielo orengo. Ma ne dholuo machalo kamaendi kata kit tho machalo kamaendi ni iluongo ka dipo ni ng'ama nade mane onindo kata ng'ama nade mane Nyasaye okawo. Ya, Rajabu war Gachieng'. Jaluo kata gi dhoudi mawach mag jo ja, ja Afrika noluoro wach mane tho. Iwacho ni ng'ato tho. E, ne chalo ka gima buogo obuogo ng'ama obuoyo gono kata ng'ama winjo ka ng'ano wacho ni ng'ane otho. Koro tho ne en gima ji oluoro. Kane noluore kone nwang'o yo ma iwuoye to kuma en ok mule moriere. To kane jaduong' otho, ng'ama iluongo ni nong'ielo orengo ne bedo jaduong' gweng' ng'ama idewo ma nyocha oyiene ting'o orengo e gweng'. Ok ji duto noyiene ni wuotho go orengo e chik Luo. Nitie orengo marateng', nitie orengo marachar, nitie orengo moko makwar kwar, to orengo marateng' ne iting'o gi jodongo midewo. Ma en ogaye, en ruoth, en kaka koro nyo Raila Odinga kan jaduong' Raila Odinga en owuotho gi orengo marateng'. Ma kata nyocha kineno kokete liende nyocha oket mana orengo marateng'. Koro jaduong' mochopo mane wuotho go orengo ma kata kane wuotho gi ji kama ochopo ne to chung' ifwano welo to ofwayo mana go orengo. Mano jaduong' no ka Nyasaye oomo tiwacho ni ong'ielo orengo. Ok an ofwa orengo neno kendo. Onindo ma koro en orengo ne ok an ochak no ng'iele ok an ochak nofwaye kendo. Koro iwacho ni jaduong' ng'ane ong'ielo orengo. Ma ng'ama dhako nok ng'iel orengo. Ng'ama dhako nok nyal ng'ielo orengo nikech ne onge go orengo. Ng'ama tin ma pok ochopo higa ma jaduong' bende ok ng'iel orengo. Nikech oonge go ok oyiene bedo go orengo. So ng'ama dhako gi ng'ama pod tin ma pod iwacho ni ng'ama raga ok ne bed ng'iel orengo. Omiyo e dholuo onge kaka inyalo wacho ni mama ng'ane nong'ielo orengo. Kata kilando wach mar e Ramogi ka, ok nyal wach ni mama Jane neno ong'ielo orengo. Mano kosa. Mama Jane onindo. Onindo. To jaduong' ng'ane to ong'ielo orengo. Jaduong' ng'ane to ong'ielo orengo. Abas apa ni kanyo nyakwar Mojong winjo ni dholuo ma itiyo godo kata dholuo maler e piny luo kaendi e kit dholuo mwatiyo godo onego bed niya jaduong' ema ne ng'ielo orengo. Ka jaduong' Nyasaye okawo, tiwacho ni jaduong' no ong'ielo orengo, to nyaka obed jaduong' ma koro bende o ike dit, kendo en jaduong' mane kaluwore gi chik dholuo noyiene bedo gorengo. Ne en obedo ng'at mosego dala? Jodongo mane yeah, ng'ama osego nyaka obed gi dalane. Nyaka obed gi Obed gi dalane. pachone ma en aena ng'ama ber wuotho ei dalane kanyo. Ma kosole wuoth to wuok na gorengo e duonde kodhi kuma odhiye. To jodongo duto nok ne en gorengo. Koro ma ng'ielo ng'ielo orengo ni en gima ne biro nikech ma ng'ama ng'ama idewo ma kanyocha wuotho to orengo ne ong'eyo ang'eya ofwayo emofwayo to ji ng'e ni ng'ane omosou. To ka koro thoni to ng'e ni aya jodongo orengo mar ng'ano koro ng'ielo ng'ama biro mosowa. Bas iwinjo ni jaduong' mane nigi dalane, mosego pacho mane nigi dalane, ema ne ng'ielo orengo ka Nyasaye okawe. Matiende ni yani, orengo ne mane ofwadho ne ji cha, koro ong'iele, manyiso ni koro ok ochak ofwadhe kendo, nikech ngimane koro orumo e bwo piny ka Nyasaye osekawe. Wan gi tho. Ng'ane otho. Ma to ne iluongo go yo manade? Tho no no anyisi ni en gima ji oluoro wuoye moriere kamano. Ma kata kidhi noori ni idhi ichiw report ni ng'ato onindo, ng'ato Nyasaye oomo. Tichopo tiwacho mana ni ng'ano otho. Ineno kibuogo ng'ama iwuoyo go no. Ma ng'ano mak break ma ng'iyi mawacho ni to ba awinjo gima iwacho no. Tho en tieko wuoth mar ng'ato e piny ka ma ji duto to ong'ere ni biro tho to kendo en gima oluoro chope. Ng'ato ka ng'ato kong'e ni be biro tho. En ng'a ni tho to nitie be oriwo ji te to ng'ama ong'e ni biro tho to onge. Omiyo kiwacho ni ng'ano otho to chal mibuogo remb ji. Nitie yo monego iwache go mamuol. Ok omuol to en ema nyiso ni ngima koro orumo. Ngima orumo. Kato wan gi nindo. Ng'ane onindo. Ng'ane onindo no to en gima yom nikech en ma be iwache ahinya kata mana ka ilando tho mar ng'ato e Ramogi ka kata e redio gi jaduong' onindo. Iwacho ni ka ng'ato Nyasaye oomo tineno kipiele tirieye tir to bas wang'e ne iumo. Koro ji mang'iye neno mano onindo. Kata Koro ne en yo mamuol. En yo mamuol. Miluongo godo tho. Miluongo godo tho. Tho, Jaduong' iluongo ni onindo. ng'ane otho ne en owuok makwiny ahinya, kata owuok makelo mirima. Kiluongo ni ng'ane otho kelo mirima. Koro niwacho ooyo, ng'ane onindo. Kata ng'ane cha nonindo higa mane. Ineno ka owuok mamuol. E yo ma ok ne, ok nere ni ng'ama notho ni in chal mani kode gi wach. Ng'e ni ng'ama osetho en ng'ama bende be miyo na luor yore. Nyocha ineno ka ng'ato obuodho dhoge yo Nyeri koni moloso marach. To ineno kaka nong'ule. Nong'ule. Piny ong'ule moduogo Piny ong'ule, moting'o bade nikech oloso marach e gima ok onego olosie kamano. Oloso e wi ng'ama osetho. Ng'ama osenindo imiyo luor mare. Mare. Basi iwinjo ni tho ne en gima ne oganda Luo nomiyo luor. Koro mano emomiyo ineno ka joluo ne tiyo gi dhok ma yore moko mamuol miluonge godo. Ong'ane onindo, gik machalo kamano, ng'ane ong'ielo orengo, dholuo machalo kamago endo. Mondo mi kik kel mirima kata gol mirima mar tho cha, nyis mirima mar tho chande, nikech en gima ne ji oluoro. To iwinjo ka Professor Digolo wacho ni mano emomiyo ng'ama ne Nyasaye okawo kata ng'ama otho ne ok wuo e wiye marach. Joluo ne ng'iyo mana yo mamuol miwuoyo godo e wiye, kini timo nede, timo mana neno mobolore, neno mana moboch, mok isiekni ni ng'ani ng'ama ne rach mokalo. Ng'ama uneno nindo ne ng'ama rach mokalo. Ji nok wuo kamano, kata ne adiera, nikech en be ne en mana dhano e bwo piny kaendi, to kosa to bedo, samoro ne okosoni, samoro ne otimoni richo moro, to iwacho ni nikech joluo noluoro tho, ne ok wuo marach e wi tho. Koro emomiyo ne ginya tiyo gi dholuo moko mayom kaka ng'ane onindo, o wan gi yamo yamo lalo. Yamo olalo. Yamo Ng'ane, lalo. yamo lalo. Yamo lalo, ing'eyo ni jatuo king'iyo luo e timbewa, madhi korka tuoche. Kiwuoyo gi ng'ama tuo e kor gweng' kucho, to kata gimoro okuodo mana lembe, to ni yamo magi mana yamo. Ka gima timore kata wiye moro ema bare to wacho magi mana yamo, yembe mobarowa ka. Gimoro amora matuoyo jaluo inyiso, gihinyo wacho ni yamo ema okelo. To kipenje ni yamo ni en yamo mane? Ma un gimoro maduong', kata gima okuodi mwaneno kokuoto ni yamo. To ka ni gimoro hinyo iyi to ni yamo, en yamo mane to? Kinwang'o ka ok onyal duoki. Nikech obende yamo mowacho ni ok ong'eye. En aena yo moro minyisogo ni atuo, to tuo mogoya ni Gintie gimoro mokele to Ok ang'e gimokele malong'o. Koro yamo ni en ayoru umo gige te. En gima chalo ka jachien. Ma en ma koro okelo tuoche ma chando ji. So ka ng'ato nindo tiwacho ni yamo lale. Yembe manyocha iwacho ka yamo lalo ng'ani. Koro yamo dhi gi ng'ani yamo to ok en yamo makudho cha. En yamo mar tuo. Tiende ni tuo ni onege to nikech tuo ni ok ong'e malong'o kata jogi ok ong'e tuo nikech joma chon ne ok ne onge gik mipimo go tuo mar ng'eyo ni en tuo mane. Koro iwacho mana ni mano en mana yamo molale. Yeah, mano mana yamo. Yeah. Bas iwinjo ni ng'atno endo mane o Nyasaye okawe kinde machon ne iwacho ni yamo olalo nikech ang'o? Ne iwacho ni gima kelo tuo e del en yamo. Ang'o miyo niwacho ni en yamo? Nikech yo mane ipimo godo tuo chon ne onge. Osiptende ma sani koro biro gi lony manyasani mipimo go gini endi miyudo godo tuo ma tuo en tuo mane mane gi mane wacha ne onge. Koro ne iwacho ni owada yamo gore kuom ng'ane. Koro chieng' ma ng'ani tho to iwacho ni ng'ane yamo olalo. Matiende ni yani otho to tuo monege ni endi ok ong'e. Koro iwacho ni yamo olal kode e bwo piny kaendi. Mano emomiyo joluo nobiro gi nying mar yamo olalo chande. Bas nyakwar Mojwang' wabiro kawo mana thuolo mar nyiri manok kata mana dakika achiel kende mondo mi wamodhie pi kato kwaduogo aduoga ni to waduogo mar mondo mi watiek ni bath mbaka ni endi mana nikech mbaka ni endi en mbaka mamit en mbaka mochuri ni e iye. Koro en mbaka mamit ma wadwa ni watinde atinda matin tin nyaka sama wang' wanatieke. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Mar Nyasaye kihero wendeni bonyesa star 860 star 419 hash to par niya Ramogi TV en od jower duto te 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 te. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. E gweng' mokwe, kama hera kod makruok ng'ato gi nyawadgi iketo e tem pile ka pile. Yani mama ini inokine kata ni an nyathini. Bang' ka jaode olalo tich, en ema koro ne en geno mar joodgi. Ei wach tich ni ka onge to dichuo ger yawa. Kata kamano, bedo gi chuny monyosore nyalo miyo kata mana joma nigi chuny motegno odonje mudho. Ang'e baba ni sani ikale matek, lakini kik idew. Be joodno biro yudo ng'uono koso odgi biro podho nikech singruok ma ok ochopo? An aonge weche mang'eny. Polise makelo aluongo mondo otim wachno. Ne masira mopondo e wi Nam Cinema Jumapil saa 2 kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyakwar Ramogi, Kenya e ratil. Raila has a space to say what gima Jakom dwa wacho. The opposition nodhi nyaka Supreme Court. E wawatieki. Oliet Nyakwar Ramogi. Bech be aforo Jumapil ka Jumapil. An achungo mamak ratil kadhi lwar piny. Ka adwa ni wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago ratil piny. Wan wasegore ne opposition. Wan wadagore ne opposition 50 years. Mae ok ipar ka Kele wich bar moro. UDA onge kama osedonje. Adwa ni penje Bati. Koso donje kona mane? Saa achiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo. Mana Ramogi TV. Bas mana ka nasenyisi ni ne wamodho mana pi matin, en ni samoro be isewinjo e gweng'u kanyo. Eka koro waduogo. Dong' koro waduogo e. To wapenjo samoro be isewinjo e gweng'u kanyo ka ng'ato tiyo gi dholuo moro e luongo tho. Be isewinje dholuo mwatiyo godo ka jomoko tiyo kodgi e luongo tho. Dong' isewinje samoro ka ng'ato wacho ni ng'ane ong'ielo orengo. To samoro tiyo kode e yo marach. Samoro ng'ama wacho ni ong'ielo orengo ni endi en ng'ama miyo. Miyo ok ng'iel orengo, dichuo ma osego pacho, ma nigi dalane, ma te ting'o orengo, ema ne ng'ielo orengo. Be isewinjo kata ka jomoko tiyo gi dholuo mar ng'ane onindo, kata ng'ane yamo olalo. Mago e moko kuom gik mwang'iyo. O profesa, wan gi magoro tero, kata magoro olalgo, ng'ane magoro olalgo, ma nitiyogo e kit tho ila mane? Kata ka tho onego ng'a? Magoro no ne en gima ji oluoro kabisa, to nochalo mana kaka jachien moro ma ji ok ong'e kore. En gima lich ma kabiro bokwako dendi to koro kaka ikonyi be onge. Koro kanodonjo kuom kane ng'ato biro ne ma gino ochudhe nyaka onege, tiwacho ni ng'ane magoro otero. Koro magoro ni en gima kipenjo ni en ang'o to ji nyisi, ji ok nyal wacho ni mae magoro. En gima lich ma chalo jachien to chalo gima kogangore kuom dhano to donjo e dend dhano to en ochudha achudha nyaka tho. Koro ma iwacho koro ka ng'ato onindo kata ng'ato otho tiwacho ng'ane magoro ema otero. Magoro ni en ma kodonjo kuom ji to ji ok puoga. Ng'ane magoro ema otero. Koro magoro ni en dholuo mosebedo kitiyogo to otek miyo otek wuoyo ma yude ma koro iwacho ni mae magoro. Siemo magoro ni ma te magoro no. Tek kabisa. To tek ahinya. Ochalo jachien. Ochalo jachien. Odonjo e dend dhano, en e dend dhano kanyo to ochudha chudha dhano. Ochie chie mos mos ma nyaka to negi. Yeah. Ochudho dhano nyaka onegi. Koro magoro en gima lich ma kondonjore kod dhano to onyalo ga tera tera e nindo ng'ato tho athoya kamano to wacho ng'ane magoro ema odhigo. To ng'ama otho momworore be ni inya ti gi magoro koso magoro nitie go ng'ama tuo ywayo? Ng'ama tuo ywayo. Ng'ama omworore amwora ma totho e road accident to ne ok awinj kitiyo kod wach mar magoro otero. Ng'ama ne tuo ywayo namogwaro. Koro iwacho ni magoro gima ne lich manego ji miluongo ni magoro ni. Oywaye ma nyaka to nege. Nyaka to nege. Yeah. Basi winjo nyakwar Mgajwang', wan gi gimoro ni ng'ato magoro otero kata magoro olal godo. Koro nikech magoro ni ne en dholuo moro mane nyiso ni gik mane nego ji chon nikech gin gik mane ok nyal pim, nikech gik mane ipimo godo tuo ne onge ndalo cha. Koro ne ka tuo ywayo ng'ato ahinya to ne iwacho ni nyaka bed ni tuo manogore kuome ni endi en gimo magalagala nikech ok ong'e ni en tuo mane nikech ne ok nyal pimgi. Koro ne iwacho ni ooyo mano magoro emolal. Koro magoro ne en gimo malich. Jaduo ne wacho ni magoro en gima lich magalagala, en jachien moro magalagala ma ogore kuom ng'ato. Nikech chon ne ji onge ni jachien ema ne nego ji. Chon ne ji onge ni jachien ema ne kawo ngima ng'ato nikech otuo ne ok ong'e wachne ahinya. Koro jachien ema ne nego ji. Koro magoro ni ne nying miluongo ni jachien moro magalagala kogore kuomi to odwa ywayi aywa gi tuo, odwa ywayi aywa gi tuo ma nyaka to timi nade, ma nyaka to negi. Koro ng'ama notho angala nok luong ni magoro olalgo kata magoro otero. En ng'ama tuo noywayo aming'a ma samoro ichopo kama koro ng'ani koro yiegi nigi kuot akuta, samoro ichopo kama ng'ani endi idog ineno ka koro ng'ani dende dhi adhiya, ma nitem thiedhe gi yedhe nyaluo machon kata be ok ochangi. Ba koro iduogo iwacho ni ng'ani magoro nolal godo nikech gimonege en gima galagala miwacho ni jachien emonege to ywaye gi tuo aming'a otame kata mana e chiemo mochwo okawo ngimane. Koro magoro ne en jachien, magoro ne en gimoro ma ji ok ong'e kore gi wiye ma onegi to ok ing'e kore gi wiye, ok inyal sieme ni e gima nega te ma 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 e gima nega. Koro mano ema nitiyo godo ni ng'ane magoro olal godo. Ng'ama tuo ywayo to gimonege ok ong'e to tuo to ywaye aming'a ndi. Mano ema nitiyo godo ni ng'ane magoro olal godo. Ng'ane odhi yweyo, ma be ne kit tho. Oh. Yo mane iluongo godo tho. Ng'ane odhi yweyo. Kata ng'ama iwacho ni nodhi yweyo no. Obe ne en ng'at ma osetuore. Ma osetem thiedho kabisa. Kata oteme tieme gi yiend nyaluo. Oteme kod yedhe mag manyasi gi. Oteme gi yien duto miparo ni nyalo konye e kinyaluo to tamore. Osiptal be kotere bende omenya ahinya gima kelo tuone ni gi kaka itimo. Osiptal boduogo ka otamo. Koro ng'ani obedo ka tuo atuoya ywaya aywaya kuom ji kama koro ji wacho ni ja siranda. Akia ni siranda no isewinjo. En Siranda tuo- pane dholuo makoru. Eh, makorwa. En Eh, ng'ama mana tuo lendo siaya. oseywaya aming'a. Eh. Eh, ng'at ma Wan koro waluonge ni midekre. Midekre, midekre wan no koro en. waluonge ni midekre, ng'ani okalo e midekre Eh, marabora. Koro ka chieng' moro gino ochudhe mochopo kama koro otho. To ji wacho ni tho, weuru ng'ani oywe. Eh, gino Manyiso ni rem be koro oserame ndi. Eh, ng'ane to odhi oywe yawa. Eh, nyamin ma osebedo ka gi midekre mang'eny. Koro kata kodhi to odhi oywe. Eh, koro e thuru gi ji. Koro inwang'o ka ji loso, to ji loso kapod ohoyo kata e dholuo mar tho ni ni en kata gi hocho e iye. Koro itemo kata hoyo ng'ama iwuoyogo ni odhi oywe mana e thur gi ji kar mondo ng'ato bende thagore e piny ka ochandore achanda ma gima thiedhe ithiedhe bende to ok thiedhre. Eh, odhi oywe. Koro ng'ani odhi yweyo. Bas iwinjo ni ng'ani odhi yweyo ne en dholuo mane iluongo godo tho. To ne iluongo godo ka tho onego ng'ato e yo mane. Onego ni ng'ani, ng'ano osetuore to nitem thiedho, osetem thiedho gi yedhe nyaluo te, gi yedhe te mane inyalo thiedhe go te osetem. Ka sani to samoro osetere nyaka e osiptende mopogore opogore kitemo thiedhe to tuo ni endi kore gi wiye ok yudi mana achiel. Samoro bende ng'ani osetem nyaka gi yedhe nyaka nyaluo bende gi te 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 osiptende te osetem koro po otamore. Koro ng'ani rem nego. Rem oseramo ng'ani higni gi higni to ng'ani ok chang kata tem to ok changi. Koro chieng' ma Nyasaye okawo ng'ani tiwacho ni ooyo ng'ani odhi yweyo. Gimomiyo odhi yweyo en niyani. Rem oserame koro ne ikwano ni tho mokawe no endo otere yweyo kama koro ok owinj rem. Mano ema ne iwacho ni ooyo ng'ani odhi yweyo. Koro ng'ani odhi yweyo ne en dholuo mitiyo godo ka dipo ni ng'ama onindo ni kata ng'ama otho ni rem oseramo ndi to osetem thiedhe ndi to tamore. Koro mano e ng'ama ka dipo ni koro Nyasaye okawo tiwacho ni ng'ane odhi yweyo. Ne en yo mane iluongo godo tho e yo mamuol mondo mi oho chuny ng'ama ng'ate otho cha. Ni ooyo, weuru aweya odhi yweyo niche bende rem oserame ndi, ng'ano be osetuore aming'a, ng'ani be usetemo ndi jokama, usetemo, we awe odhi oywe. Mondo odhi oywe. To bende kelo wa wach machielo mar tho machielo ni kune thur gi ji. Samoro iwinjo ka ng'ato to ji wacho ni ooyo, an kune thur gi ji. O matiende ni o kune thur ji gi ji matiende ni ne en yo mihoyo go ng'ama ng'ate otho cha kata ng'ama ng'ate onindo chande. Ni ng'ato ka ng'ato e bwo piny ka biro tho. Koro inyise ni tho mar ng'ani endi kik bwogi ahinya nikech ng'ato ka ng'ato kata mana joma odong' mangima gi endi bende biro dhi mana kuma ng'ani odhiye no endo nikech mano e thur gi ji. Koro kik kiondko, kibaji, achiedh nade maduong' ma kik bed e dala ni endi nikech ji te biro mana nindo kaka ng'ano onindo ni endi nikech mano e thur gi ji. Ok apar ni mano bocha okelo kit tho machielo. Inyalo luong tho bende ni ooyo mano e thur gi ji. Mano bende yo mane iluongo godo tho machielo. O oleng'o lewe. Oleng'o lewe mano to inyalo wache ne ng'a, gi ng'a, ne ng'ama dichuo kata ng'ama dhako kata ng'ama pod kijana kata ng'ama nyako. Tek ni ng'atni othro tho to nyocha owuoyo maber gi ji. En ng'ama nyocha ji ong'e ni ngimane ka osebedo ober kabisa kowuoyo ji oromo kode owuoyo kata kodhi kama ji nitie to owuoyo maber ma en lewe ji ong'eyo ni en lep ma nyocha golo weche mabeyo. Nikech ing'e ni bende lew dhano ni e dhano. Gima lep ogolo ema ema ji miketo. Koro ka ng'ani ochopo kama koro onindo otho tiwacho ni "Ah, ng'ani oleng'o lewe. To lepno iparogo kaka ne lewe ni olosoga to ne golo weche mabeyo kata weche mag puonj kata weche mag lamo. Kama ne entie to kane oloso to ji chiko itgi. Koro jaduong' oleng'o lewe, mama oleng'o lewe, nyathiwa noleng'o lewe. Koro ji ong'e ni oonge. Koro ma ne kit tho mane iluongo godo ne en tho ma oriwo mariwa koro. En oriwo ariwa ji te. Dichuo, dhako, ng'ama chalo nade, nyathi oleng'o lewe. Nikech lep ng'ato ka ng'ato nigo to nyocha tiyogo. Ne tiyogo to ne wuoyo. Koro kochopo kama nyiso ni lewe ni ok chak wuo kendo. Ok chak wuo kendo. Weche mabeyo mag puonj ma nyocha ji yudo kuom lewe, koro onge. Kata ng'at ma jalendo, kata ng'at mane mane ji chiko itgi kabisa ka wuoyo, koro onge. Oleng'o lewe. Asewinjo ni leng'o lep bende ne en yo machielo miluongo godo tho. To en to koro ne en manywanda kata mariwa ma oriwo ji duto. O nyathi ne nyalo leng'o lewe, jaduong' ne nyalo leng'o lewe, ng'ama miyo kata dhako ne nyalo leng'o lewe, obed dayo, obed jaduong', obed ng'ama rawera, rawera madichuo kata rawera ma nyako, to nyalo leng'o lewe. Magi te to koro ne en mariwa. Nikech iwacho nang'o? Ng'ato ka ng'ato nigi lewe e bwo piny ka, kendo ng'ato ka ng'ato tiyo gi lepe e wuoyo goganda. E piny Luo apani gima nyaka ning'e en ni joluo nohero jogo ma jombola ma wuoyo e kind oganda. Ne joma ne ling' ahinya ne ji ok ohero ahinya nikech ne idwaro ng'at moro manyalo wuoyo golo paro kama ji obede kendo bende ne nyaka obed ng'at moro ma bende otiyo gi lewe e yo makare, chiwo puonj gik machalo kamago. Koro kane bed ni ne ng'ato onindo to koro lewe no ok chak ti kendo e puonjo oganda, lewe no ok chak ti kendo e miyo ji nyiero, lewe no ok chak ti kendo e mbola mane otimo kata mbaka mane ogo gi ji chande. Koro iwacho ni ng'ani oleng'o lewe. Tiende lewe no endo koro lewe no omoko. Lewe no koro omoko ma ok ochak owuo kendo. Iwinjo ni ng'ani dhoge omoko, tiende ni lewe ni ok wuo. Kato bang' mano ka koro onindo to koro oleng'o lewe. Matiende ni koro ok ochak owuo kendo e bwo piny kaendi kata puonj mane omiyo ji koro orumo gi kanyo. Koro mano e dhok mane itiyo godo ni ng'ane oleng'o lewe. Wan gi ng'ane osewewa. Mano be yo mane iluongo godo tho. Osewewa no be en yo mayom mar luongo tho. Kiwacho ni jaduong' nyocha osewewa. Kata owadwa mang'ane. Ipenja mana owadwa mang'ane mane un go utiyo kodo Nairobi ne. Onyango to nyocha osewewa. To ji ong'e mani gimiwacho ga ni Onyango osetho. Ok in ni ok idwar wacho ni otho nikech tho to ji oluoro wacho direct. Koro iwacho ni Onyango to nyocha wan go be nyocha ngima ngima to gimoro ogoye kanyo be ma mana kode mana ndalo buora kama to tho mana kosewewa. Ma koro en owewa waonge kode en mana e polo. Manyiso ni ok ochak oduogi. Ok oduogi osewewa. Manyiso ni ok ochak oduogi. En yo mar wacho ni ng'ato ni ng'ane tinde onge. To ok oonge aonga nobiro duogo. Otho ok obi duogo. Basi winjo dholuo mar ng'ane osewewa nikech e thuolo tamowa kaendi. Ng'ane osewewa manyiso ni ng'ane koro oonge bwo piny kaendi osedhi. Manyiso ni ok ochak oduog irwa kendo mano be yo machielo mane iluongo godo tho. Wan gi moselal, moselal bende ne itiyo godo e weche mag wuoyo e weche mag tho gi nikech koro sa osemawa wang'wa. Wan gi ng'ane onindo e rembe, ng'ane onindo e rembe, mano nitiyogo kuom ng'at ma onegi kata Ng'ama rembe ochwer. Ng'ama rembe ochwer. Chwoye kata gi tong' monindo piny ma remo owuok e dende momol. Kanyo ema opodhe, koro iwacho ng'ane onindo e rembe. Rembe. Kata kata mana mitoka ema onyone. To kanyo ema ochuo thoe, ing'e ni remo mane kanyo othiap, koro ng'ane onindo e rembe. Onindo e rembe. To be ji winjo mana ni ji wacho notho. Nikech ok dang' inind e rembi to pod ingima. Basi hapa ni winjo wa watika tika wan gi moro ni ng'ane otieko wuodhe kata mano ne en ng'atno endo ma samoro obedo gi ji to koro kinde mare mar bedo e bwo piny kaendi orumo, koro iwacho ni ng'ane otieko wuodhe. Kato wan gi kune thur gi ji mano ba apani wasewuoye. Mago moko kuom yore mane iluongo godo tho nyakwar Omgajwang'. Koro gima wanyalo wacho en ni gimoro ka gimoro kata bed ni obor machalo nade to nyaka to obed kod giko mare. Bas mano bende makelowa e giko mar chenro marwa mar 111 odhiambo ma kawuono niendi nyaka kendo odhiambo machielo mane kelonu chenro niendi ka pile. An James Avala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu. Owadgi chieng' ne wantiere kaendi kod Profesa Obonyo Rigolo. Watudre kendo e juma manyien.